mantie e pinywani to weche dhi mbele. To nitiere jomoko mabe wacho ni nitiere kikruok moro ka nikech mana kaka iwacho ni Amina Mohamed ne nyaka piny owacho ni ochung' kode. Nitie joma wacho weche ariyo. Mokwongo en ni sirkal bende dhi chung' gi Raila Amolo Odinga, gin giwegi bende gisewacho. Mano koro nyiso ni uyie tiyo gi sirkal. Mano penjo mokwongo. Mar ariyo en ni kapo nono ni sirkal ok ochung' kode kata kok oyudo tijno, ang'o madhi timore bang' mano? Ing'e ni mokwongo Trevor chik wacho ni ng'ato ma ochung' ma dwaro kom mar African Union Commission nyaka puodh kod sirkal mar piny moaye. Okay? Iluongo ni endorsement. Tieno ok nyal bedo candidate mari ma independent. Mano mokwongo. To sirkal mar Kenya masani nitie ema nosekwongo ringo wacho ni gin gi puodho jakom Raila kata Raila pod ok olando ni chung'. Ng'ama nochuno gi bende onge. Mano mokwongo. To mar ariyo nyaka ipog state. Okay? Iluongo ni state. To kod political party moloso sirkal. State en mar ji te. The state of Kenya en mar ji te. Obed ODM, obed UDA, obed whatever, obed PNU, obed party mara mara. Jogo te gin joma subscribe to the Kenyan state. Okay? So the government mantie serve state. Okay? Omiyo wach moro ni sijua dhitiyo gi sirkal mano gima is neither here nor there. Mae nigo en a state responsibility. Ma ng'ata moloso sirkal nikod responsibility matimo. Nikod duty to perform it. Okay? Emene asikini nyisi winjo kaje mang'eny koro wacho nyaka jo UDA mo. Koro ng'eny gi koro endorse jakom. Un uonge kibaji moro ni gi endorse jakom nikech ging'eni higa mar 2027 ka jakom onge to gibiro yombe yo mayot. Gima ni pachgi ok anyal wacho. Nikech bendo kadwa nang'i. Gima ng'eyo en ni jakom Raila Amolo Odinga no olando no dhi chung'. To kuom hamaber jo Kenya Kwanza go bendo yie ni endorse. Mano sawa. Koro koda gin gi moro nikech jakom koro dhi bedo maonge ka. Mano koro wachi. Gima wan wang'eyo en ni ODM kata movement ma jakom moncho se bedo kotelo ni. Dhi dong intact. It's going to remain intact. Kendo dhi mbele kod tiyo tich monego bed ni tiyo. Koro ka ng'ato par ni nafas mondo dhi bedo mbele kaendi mar hinyo jopiny to oleo. Kendo wan kata od bura. Bunge kama wantie kucho. Wadhi medo bedo ka watiyo tich monego wati. Kawuono kane wago kura ne ntiyo propaganda moko sijuni sijui jo Kenya Kwanza ko dwaro mondo jo Azimio mondo okonygi osirgi mondo go kura housing levy. Be gima adwa penji sani maling' wacho ni ginyiso ni kugone gi kura housing levy ni mondo eka gimbe gisir maru koni. Mokwongo Trevor an ng'ama nonyisa gino onge. Ng'ama no kwayo en onge. Tingin an jatend kweth mar Azimio od bura. To ka hada bed ni ng'ato nyalo kwayo nano. En kwayo madaka yie. Yes. Ok nyal yie kata matin. Kendo wan kaka jo Azimio, kaka jo ODM wadhi medo tiyo tich monego wati e od bura. Kantie gima ber wasiro. Kantie gima rach mahinyo jopiny wapingo. Koda giombe kura or not, that is immaterial. Wadhi tiyo tijwa mar oversight. Yeah. Samochi tijwa mar oversight weche mag Ethiopia, weche mag AU oko kikie. Mago weche man oko mar bungi. Okay. Winjore kamano. In other words, there's nobody madhi compromise. To iwacho maber ni jakom ten osebedo osiep ni kuom higni mang'eny. In kaka ing'eyo jakom